Nyakoramga Jonka Moramora mintiere hoseromo kanyo saa 3 mar otieno. Erikwane nyako mkete TV mara Mugi ne weche manyiena. Magi e thund weche manyiena mabende wamiyo pek otieno makawuono. This afternoon, during the ongoing search and rescue recovery operations, an unidentified male adult was recovered from the collapsed structure. Ringreng'at achiel e kind ji ariyo manyocha orofo lwar kuomgi South Sea Nairobi. Oyudi kama chielo to pod imanyo. Any claims of miraculous healing, and more so by licensed medical practitioners, must be supported by verifiable and scientifically proved. Migo mar thietho golo siem ne jodolo moko makoni gin gi teko mar chango tuoche makuch ka gidwani tim nonro mapiyo. Bachelor of Laws, First Class Honors, John Moses Ominde. Namor ma jodongo wacho ni ng'ol oken mbala. Kata bed ni ng'ol ne ojuke ewi dongo, chunye ne okotho. Wami sigand John Moses Ominde manotimo kinda kendo yudo first class e mbalariany kata bed ni en kod ng'ol mar neno. Nyakoramga Jonka Moramora mintiere machiegni weche gi yone Roma Adimba kaparo ni nyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel e mbui magwa mag oganda. Wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Ano wuon yuda e mbui maga mag oganda gi nying mar Sharon Ong'ao machiegni nyinga Sharon Ong'ao jal makonyo wa loko wach nyinge Wilson Ochuka. Jomenyo gikone oyudo ringre ng'at achiel e kind ji ariyo mane odorofo rumbore kuomgi e kar dak ma South Sea Buore Nairobi ndalo mokalo. Sirikal oyango medo kaso imenyo mar neno ni ng'at achiel machielo mapok oyude kaluwore kod masira no oyude. Cleophas Oluoch ni kod ler mathoth. E odiechieng' mar adek ka imanyo ji ariyo mane odorofa oruomore kuomgi e kar dak ma South Sea Nairobi. Okinyi kar saa 4, loche mag tipa donjo kendo ting'o lope ma okikore gi simiti gi weini. Apisas medore kendo kwach kich bende uting'o gigegi mag timo nonro. Chuny anyuola bende okuyo. Gitero mana lemb geno mar yudo anyuola margi kangima. E kar saa 8, geche muting'o ji ma ohewore kata ambulance ineno ka dok chien nyaka kar manyo ringre. Kanyo ema ifwenyo ni ringre achiel oyudi. Kendo ng'wech ochomo nyaka kar kano ringre Masiti. Jotelo chopo bang'e kendo chiwo twak ne jopiny. At about 12:30 hours this afternoon, during the ongoing search and rescue recovery operations, an unidentified male adult was recovered from the collapsed structure. The necessary procedures, including identification and further processing by the relevant authorities, are currently underway. Nyakasani, menyo se chopo kanye. The operation is assessed to be about 70% complete. While considerable progress has been made, it is important to appreciate that these remain a very complex and high-risk operations. Bende singo chiu ni jatend piny Kenya dhi konyo oganda ma oyudo masira. The President of Kenya has given all of us firm instruction that we continue putting all effort, and in case of any other machinery which is required or any other machinery or whatever is required, it can be rendered available, provided through its effort and collaboration with other entities, government entities. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kod jaod bura ma county Esther Passaris duto nochopo kar kae South Sea mar dwaro mondo nonro otim mapiyo. The building had all development approval
Sometimes when the infractions and like these people were charged a couple of times, that prosecution power needs to be returned to the county, because at a point the charges were dropped, or a fine of 20,000 shillings, or saying go get the developer himself. Those are the challenges really that we're facing. Secondly, once development control guidelines have been issued and an approval is issued for a building to be done, you have a registered architect, you have a registered engineer, you have the developer and the contractor. They sign an indemnity, indemnifying the county so that the quality of materials being used, and the professionalism is maintained. I think everybody, we need a multi-sectorial approach to this. We need to make sure that the people that were responsible, right, including the investor himself, the one who is putting up this building, because it's his greed to have more floors than what was approved that has caused this problem. He's going to go back to his family, probably continue with his business, probably be out on bail. But then this family has lost a loved one. Kamachielo, Senator Marsabit yango geno margi. Kama kuna njia yote ambaye serikali itasaidia, tunataka kufuatilia baada ya kujua kama wako hai ama hawako. Sasa hatujui. Kwa hivyo pengine anaweza toka wewe kama mimi na wewe, mambo ya Mungu. So sasa hatujajua atauliza nini sasa. Kaluo uyudo ringre chukdara chiel manerito hot makoro nosianyore toke kae. Sani wenge duto ochomo. Kanyo kama kori rango kendi nono kadiponi ringre mar chukdar machielo iboro yudi kangima kata kosetho. Mago duto owelwet sirkal kod bede migepe moko maponi tiere kendo go touch e kar daka ma South Sea. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, South Sea, Nairobi. Obila hochako nonro hewi gwandruok manyoneno e kind jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod MCA makileleshwa Robert Alai e magawa moro Nairobi. Kalure kod Babu Owino, Alai nyoke kode kendo golo ne bunde e kinde manyo dhi mosogi kala iseni osebedo kochwalo jomoko mondo nyisa chaya ne min ode e mbui. Kalure kod OCPD makilimani Patricia Yegon, oyango ni jotelo ariyogo ne osendiko dhogi ka obila bende osebedo osenolimo klabno manyo jotelogo nitiere mar yango adiera e wi gima nyotimore. He stood up, pushed me, saying you cannot be a governor of Nairobi. You sent people to attack my wife on social media. Then immediately he removed a gun, cocked the pistol, came straight, hit me with the pistol on my chest. Then a short time, punched me on my right jaw. Still stood looking at him. Then there was a police officer. He was seated with several DCI officers. One of the DCI officers went and took the gun from him. The MCA, that is Kileleshwa Ward, Alai, had a firearm which was confiscated and currently at Kilimani police station. The two politicians appeared before Kilimani police station at the DCI's office, made their statements, and we are here again today to interview the workers of the hotel, the management, with a view of understanding what transpired. Jatend piny William Ruto omedo mako chung' ni sirikal mare dhi keto kingi duto mag kedo kod yedhe mamero ji. Mokoni oserocho chumi mathurka. Ruto owacho magi West Pokot ka jatend DCP Rigathi Gachagua mane nitiere Kiambu to nyiero singo William Ruto marakore kod kuong' machiko kopuodho kod yedhe mamero ji e pacho kae. Kowacho ni Ruto wuon ema norocho lweny mag kedo gi yedhe mamero ji e kinde mane gitiyo kanyakla. Gachagua buogo mar pedho maling'ling mag Ruto pono dhi nyime kod tudo jatend piny machon Manu Uhuru Kenyatta kod lweny madhi nyime e duond bura mar ODM. Chris Awino nigi ler mathoth. A silent but deadly crisis confronting our nation today. Alcohol and drug abuse. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto nyiso chung' mare mar kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae e kinde twak mare mar giko higa mokalo.
E nyasi mar alame kanisa mar AIPCA County ma Kiambu, Gachagua owacho ni onge adiera moro amora e wi singo mar Ruto mar kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae, nikech Ruto owuon emane orocho chenro makamano e kinde mane ichwale kod apisi mare. Nikiwa ofisi kama deputy president, nilipigana na pombe nikamaliza, kweli ama uongo? And that program was very simple. Ilikuwa ni kuhakikisha ile masaa ya kunywa pombe from 5 to 11 tukaweka. Number 2, tukafunga factory zote zilikuwa zinatengeneza pombe ya kuua watu. Na ndio tukamaliza ulevi. 70% we were successful. Akakuja akasabaradisha that program. Gachagua bende okwedo nonro manyoncho gol kod kembe matumo nonro pacho kae ni duond bura mar UDA ema humbe lache weche mag siasa. Anaweka opinion poll ya chama chetu cha DCP ambaye ndio chama iko na umaarufu katika Kenya. Sisi ndio tunaongoza Kenya 28%. Anasema ati sisi tuko na 5%. UDA ndio iko 5%, DCP iko 28%. Anapindua. Nataka kuambia watu wetu, those are fake opinion polls. Mimi nitakubali kuwa patron ya ile team imeungana. Msigawanyike. Na chama ni UDA. Ama mnasemaje nyinyi watu ya West Pokot? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? E korka kore, Ruto onyiso kweth mobalo kod sirikal mondo omany agenda maginyalo uso ni jopiny kar siko wacho ni Ruto nyaka dhi dala. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is a shortage of fools in Kenya. You cannot fool us. Hamwezi kutuambia ya kwamba Kasongo one time must go nini ati alafu mpate. No. Hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno. Watu wa Elgeyo Marakwet hii, watu ya Kerio Valley wanataka kujua amani imewasumbua miaka yote hii wamepata, wanataka kujua itasongesha hawa mbele namna gani. Kaoloso ikine nyasi mar alame County ma West Pokot, Ruto odhinyime kod godebe ne lek mar keto piny Kenya e kind pinje ma osedongore. E komachielo, Gachagua obogo mar keto chilo mag Ruto e lela, poni kweth mare odhinyime kod sayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod gwandruok ma okwako ODM. Hakuna mtu nitakubali amharibie Uhuru Kenyatta sifa yake. I will not allow it. Our responsibility, Uhuru is retired, apumzike, but tunataka aheshimiwe. Amekuachia nchi, ulikuwa unatuambia Uhuru ni mlevi ndio ameharibu Kenya. Amekuachia mwaka 3 umeharibu. Sasa unatafuta watoto wadogo watukane Rais Uhuru Kenyatta. Give Uhuru Kenyatta a break. And Uhuru Kenyatta has a right, constitutional right, to associate with whoever he wants because he's a Kenyan. Chris Owino, Ramogi TV. Kopogore gi manya korom gajwang, moko kuom jodolo mag kanise mopogore pachoka, koro kwayo kwe kod achiel mar oganda ka gikoyo jotelo ma pachoka mondo duok piny liet mar siasa manyalo kelo pogruok kaka yor neno ni Kenya obede twech achiel motelo ne yiero mabiro mar higa mar 2027. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Jumapil mokwongo mar higa 2026, kanisa mopogore ne obago dira margi mokwongo mar miyo jokristo chiem chuny. Wende gi miende pako kod yalo ne ochacho e utila mopachoka. E kaunti ma Kisumu, e kanisa mar Power of Jesus Around the World, Bishop Washington Ogonyongede ne okawo thuolo mar chwalo ote mar kwe ne oganda jo Kenya duto. Higa mokwongo ni first week mar 2026 ni akawo thuolo jothurwa mondo ago erokamano malich moloyo ne jothurwa kendo alam ne Nyasaye mondo kwe obedie Kenya ka kendo kwe obed kuom ogendini te kendo Nyasaye oritu e Kenya ka mangima. Kwe mar Nyasaye mondo obed kodu joka mama kendo higa ni obed higa mar gweth ne ng'ato ka ng'ato mondo gione koko kwe e ber budho. To ka kwe nitie ka business dhi nyime, ka onge kwe to kata business ok dhi nyime, kata lemo ok dhi nyime, kata sirkal be ok dhi nyime nikech koko ng'eny kendo ji yware. To jochiende mag ywaruok ema koro wadwaro ni wuog e nyim jothurwa ka mondo wabed gi chuny achiel mar kwe ma Kenya mondo Nyasaye omiwa kwe manyien. Komachielo, e kanisa maduond warruok kod chang, Archbishop Winnie Owete bende ne ojiwo achiel mar oganda ahinya
to joluo mondo giluyo achiel e kinde ni maji ikore ne campaigns kod yiero mar 2027. Wachwa mathoro marwa en ni mondo wane ngima ji te kalokore kendo higa ni obedie maber moloyo higa mokadho. Ajiwo jothurwa, joluowa, wadonjuru achiel mar roho kod lamo mondo wane gik madongo. Kwa gawo, kwa pogore to kwa bineno ber. To kwa ni achiel to Saburi 133 wacho ni achiel chalo kod mo ole wi ng'at achiel Harun to lor kuom ji duto te. Oganda luo achiel marwa mar chuny bro miyo 2026 ka ji yikore ne elections 2027 bro miyo wa direction mondo walu yo achiel to mondo wabed oganda man gi teko mang'eny mondo Nyasaye otim kodwa wonders ei Kenya ka. Jolemo wariwre lamo wachako higa mondo higa ni gik malong'o mabeyo timrenwa mayandi wagombo mondo wane kod wang'wa. An kod yie, in be bed kod yie ni gik mayandi gombo dhi timore higa ni. Magi biro kaluwore kod liet mag siasa mamedo mienjo e kind moko kuom josiasa pachoka e kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro e 2027. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Duol mochung' ne weche mag thieth KMPDC ochako timo nonro e wi jodolo moko masani medo sieko ni gin kod teko mar chango tuoche matama. Ka jatend migawo mar thieth Aden Duale koro koni thieth mag tuoche nyaka tim e yo machik opuodho kendo miyo KMPDC chik mondo tim nonro mapiyo. E ote manochwal ne ute fwambo, duol mar KMPDC wacho ni weche duto motenre kod thiedho tuoche nyaka sir kod ranyisi mar lony mar science, nonro malong'o kendo ma opuodhi. KMPDU ng'iyo weche moko ni jomoko ni kod teko mar chango tuoche makoch kaka ayaki kod kansa e kinde galamoro mar alam manyoto timore e gwenge mag Miningai e kaunti ma Nakuru. Kaluwore gi KMPDC, kata doko ni bedo kod yien kata bedo ni bedo kod yie en gima owinjore e kind jokristo. Keto geno duto e wi yore moko puodh e chango tuoche nyalo keto ngima jopiny kama ng'aw. E wi mano, KMPDC ojiwo jopiny mondo kik lu yore moko puodh gi chik e yudo thieth mag tuoche kaka yaki, tuo sukari kod tuo ndulme kin mamoko. And more so by licensed medical practitioners must be supported by verifiable and scientifically proved. If you cannot do that, and you are a medical practitioner, and you go and speak in a crusade, and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners. And we shall, if they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license. Manyakorom gajonga mi weche motenre kod somo. Bang' migawo mar somo lando ni omenda maromo siling bilion 44.2 osechwal ni skunde ne siro somo e chak higani. Jokanyo mag riwruok jopuonj nyiso paro mopogore e wi omenda no. Jagoro maduong' mar NAT Bade Manyanza David Obuona puoyo okang' ma sirikal okawo mar cholo omenda go e sama chon kokoni mano dhi kelo yot e dhiro chenro mag somo maonge chochni mayande neno e kinde mokalo. E kinde mano jonyuol mondo oket mijing'o kotenre kod somo mano mag nyithindo. Jagoro maduong' mar Kupet Bade Manyanza Zablon Awange to yango ni pod ok gine ler e wi omenda go kaluwore ni sirikal ok oyango omenda mosechwal ni sikunde kamoting'o nyaka mago mana gichwal e sikunde higa mokalo. Awange okwayo sirikal mondo oket ler e wi omenda go mondo geng' pek moro amora ma jopuonj kod jonyuol nyalo biro yudo. Mae en ndalo mokwongo ma sikundewa onwang'e pesa kapok nyithindo odok e sikul. Kendo my background check
gi the heads mantiere e buoya kata buo Kisumu City and Nyanza ka en ni thoth sikunde kata sikunde wagite kech pok awinjo mowacho ni pok oyudo noseyudo pesa kendo gikore ne programs mar riembo chenro mag somo chakre kiny for the next 13 weeks. Ma wade mondo bed gi geno ne kwadhe mbele kacha to data miyo sirikal oseketo under KEMIS ni biro konyo riembo chenro mag sikunde in terms of capitation to schools, in terms of transiting data from one level of learning to the next level. Wagoyo pak ni ka pesa nosedonjo to kara gitimo maber kata kamano principal pok oneno pesa no account. Sirikal normally wacho ga ni gise release pesa to pesa no okine e account. Wabiro mana wuoyo kwa neno ka pesa no donje account. To ka giyoro pesa no chon to gibiro bet ka gikonyo principal nikech wan gimilo ni transition jo grade 10 mane informa form 2 no siriko JSS sani kro dhi donje e senior secondary school. Kae dware ni principal obed gi pesa kata omuom moromo mondo ket chenro kata structures maber mar rwako nyithindo gi. Eseche gi makoro itimo ikruok mar rewo sikunde kiny wuok tich. Jonyuol mathoth mane ochopo e dukni mag nyiewo mwandu ma jopuonjre dwaro noywago nengo mar mwandugo ma bende gikoni sane odhi malo. E gweng' ma Likoni Mombasa, jonyuol mathoth mane ochopo e dukni mag uso wuoche ne joywago bei ma gikoni oidho. Kata kamano, weg duknigo bende okoni okang' mar chwalo nengo en kaluwore gi ng'awruok mar nengo gigo ma bende gitiyo godo e loso wuoch makamago. Jonyuol manwa loso godo koni ne ochunogi mar nyiepo kata bedo ni nengo ni malo ka gikoni kopogore kod wuoche, nengo buge, uniform kaachiel kod gik mamoko ma jopuonjre dhi godo e skul bende medore. Last week batwa nanyo wuor ka bei man piny. To ko sani ka duogo tayudo ka kendo wuor beche ni malo saidi. Na expect na biro nyiewo wuor kata siling 800 kang'eny. Ayudo ka sani gona wuor 1500. Sasa nashindwa kiatu kizuri yenye naweza valisha mtoto apendeze akuwe smart aende shuleni unaambiwa ni 1500. Hiyo ni kiatu peke yake. Bagi hujanunua, bagi ni 1000 pia na 500. Ukienda kutafuta kitabu kimoja unapata kitabu exercise book ni 50 shillings. Huyu anaenda grade 8. Haizi enda bila vitabu, haizi enda bila nini viatu. Na kuna zile set book za kununulia. Swani mambo ni mingi, hakuna pesa. Kazi zenye ndio hizo, barua zetu wa mama ndio hizo zimeisha. Kwa mwana wetu uso gige school, imeni mwaka mzima wabedo kwa rito. Lakini sani to koro ene sawa. Koro customer unjo kalalamika ni wa uso bei matek ang'o lakini wambe uso bei matek aluore gi material. Material ni malo, wambe gik mwanyeo ni malo. No record material. Material kama ende wa medo matin kidogo. But ngeni mwa bi season. Season kama gima medo kata kivi ngando gari do ko ino. Oka uniform gari do ko ino. So wabe medo wa matin kidogo tukaluore kod material kwa ino. Joluno gongero ni ng'ol okiyombi kendo samodonjo wanyalo kelo ng'ikruok e tayo chenro mapile. Ng'ol mar wang' manojuke ka en e skul sekondar nomiyo rawera John Moses Ominde owito oko lek mare mar bedo laktar mathiedho jotuo nikech ne ok onyal timo kit somo mag science gino manomiyo timo kit somo mag arts. Kata kamano ma ok ne omuone dhi mbele kod sombe e mbalariany bang' timo maber e penj mar KCSE higa mar 2020 kendo nachiel kuom jopuonjre mantiere kod ng'ol ma jatend migawo mar somo e kindeno ne oluongo nyinge e seche mane lando duoko mag penj. E sigana makende kawuono jafwambo marwa Joyce Duor ogoyo mbaka kod John Moses Ominde ma en rawera mokwongo mantiere kod ng'ol mar neno mosidh kondo mar first class degree honors e somo mar okinde e mbalariany ma Kenyatta. These are special needs children. You should be clapping for them. If you saw them how they suffer to do exams, they are not like normal people. Ominde Moses John, 80.1, A-, Maranda High School. Higni ang'wen bang' bedo achiel kuom jopuonjre manigi ng'ol mane otimo maber e penj mar KCSE ma higa mar 2020 ka wuok e skul yawuoyi ma Maranda kendo lan nyinge ayanga kod jatend migawo mar somo e kindeno mosenindo Profesa George Magoha, lek mar John Moses Ominde mar dhi mbele kod sombe ok ne orumo gi kanyo. E mbalariany ma Kenyatta bade matiego jopuonjre madwa bedo kinde aromo gi John Moses Ominde mosebedo ka tiegore e mbalariany no kuom thuolo mar higni ang'wen. Odiochieng'ni JM Ominde kaka mbese ne luonge omor korwako law moyiedhi kod ogudu mar sidhe kondo tok tieko tiegruok mar bedo okil.
Wuon mare kaachiel kod osiepene bende omor ka giriwore kode e odiochieng'ni ma isidhe kondo. En mor kaluwore ni Ominde, rawera manigi ng'ol mar neno, obedo japuonjre mokwongo ma osidh kondo bang' yudo first class degree honors in law kowuok e mbalariany ma Kenyatta. Bachelor of Laws, first class honors, John Moses Ominde. Namor matek to nang'eyo ni makoro en ondamo maduong'. Gisani an amor ahinya ka nyathino yudo first class honors. To osebedo kotiyo matek. Wuon John Ominde wacho ni kata obedo ni lek mar Ominde mar bedo laktar mathiedho jotuo ne ok nyal dhi mbele nikech ng'ol mar wang', en kaka janyuol ne otemo matek mondo nyathine otiegre e gino ma chunye gombo, bedo okil kamaloka. Mokwongo kana jiwo John nodo bedo daktari. So John was the best in physics and chemistry. So now the problem ni practical ok no nyal time school, which was also worrying me because chemicals ne nyalo wange sama idhi timo practical, and it was also a problem to the school. Koro bange through consultation wanano ni onyisa ni loko ne monyalo timo arts, which I accepted. But it was too late. Nentie form 3 koro. Koro me as a parent, I had to organize kaka nyathi wuok Maranda 1 week. Kajipokolo school takele Kenya Institute for the Blind for training of the braille. Koro wagole gik ma normal person nyalo timo. Wakete gik ma onyalo timo. Mane adapt mong'eyo braille. Koro notimo penje gi braille to notimo arts, no lok ne subject kich practical ok nyalo ne science. JM Ominde wacho ni ne oyiero mondo otiegre e bedo okil mondo bi okony e kedo ne ratich jogo manigi ng'ol e pachoka, lek manyaka sani oneno kadhi maber. My life journey, ngimana, gigo makadhe emo timo momiya sense of purpose. Ma wacho ni ok datim courses moko, we atim sheria ni nikech kasasomo chike ta ayudo lony, anyalo tiyo gi lony ni konyo jowetena manigi ng'ol to kata jowetena maonge ng'ol mondo gibed gi ng'eyo e weche joma nigi ng'ol, mondo waket somo ma joma nigi ng'ol obed matir, maber, gi manyalo loko ogandawa maluwo gi ogandawa ma piny Kenya. To wuoth mar bedo okil e mbalariany ma Kenyatta osebedo nade? John lero. Iyudo ni buge ka dhi e library, wan gi library maber ka nigi buge malawo 1,000, lakini ok anyal neno buge go nikech an gi ng'ol ma wang'. Koro buge gi nego bed inaccessible format. Koro samoro ne chuno adhi Kenya Institute of the Blind, aloko buge go into soft copy gi a certain OCR software. OCR software and software manyalo loko print, oloko into text, alafu ikete laptop, atiyo gi assistive software to somona. Antija en keto earphone, giketo wiya tienda e wi mesa, kawinjo notes mos e yo maleo. Koro mane mnatiyogo to nokonya. Koro I did not complain, ok na yuagra. Bende olero ni mbalariany ma pachoka ka ber, to winjo tieg jopuonj mbalariany mondo ging'e kaka ginyalo miyo jopuonjre manigi ng'ol mar wang' yudo tiegruok maber mana kaka jopuonjre mamoko. Pok wabedo gi enough sensitization ne jogo mapuonjo, jopuonj mapuonjo e mbalariany mekwa, mondo ging'e kaka ginyalo puonjo jogo manigi ng'ol mek neno, nikech inyalo yudo ni japuonj biro e klas, to sama obiro e klas en opuonja kong'eyo ni nyathi ka nyathi, student ka student nyalo neno. Koro sama project, wan gi gimiluongo ni slides, to wan gi gimiluongo ni projector, akia loko gi dholuo. Koro kineno slides no gi projector oketo kacha to puonjo, to ok ong'eyo ni nitie nyathi manyalo bedo gi kata nyalo bedo gi ng'ol maneno koso ok ne gik ma o project go. Koro jopuonj pok obedo sensitized enough, to that was mane challenge. JM Ominde wacho ni kata obedo ni okale achiedh nade mathoth, wuon mare osebedo ka chung' kode kinde duto. I faced so many challenges, lakini I thank my dad. My dad no down matek ma I fight through. I timo nyaka braille. I was the first student in Maranda tiyo gi braille. I was the first student in Maranda mano yiene tiyo gi laptop gi assistive technology. Anyalo nyaka tieko gi A-.
mabedo the best visually impaired student in the country. That is how I made it. It was not easy. Okneyot. Lakini gi teko maruoth, gi ono gi rieko mokete wiya na progress. Mana ayudo first class. To lek mane makoro en godo bang' yudo first class degree in law? Adwa dhi atim degree na mar ariyo ma master in law loka mond amedra adwa ni ka asachopo higni 28 an gi PhD nyinga olokre koro kibro luonga ni JM Ominde ibro luonga ni doctor laktar JM Ominde. Lekna maduong' ni kasatieko somo to the highest level nyaka kago ndamo duto te field mar law, field mar chike, to adwa ni aduog Kenya mond an be achak nyagra, abro chako my own practice, bedo okil kamaloka, abro ya ofisa mar okil kamaloka, to be adwa na donj into leadership and governance. JM Ominde kachiel kod wuon mare ojiwo jonyuol manitiere kod nyithindo manigi ng'ol mondo kik pand nyithindogo. There is the National Council of Persons with Disability ma ndiko jogo manigi disability. Nyathini hospital otimne assessment, donje CMB, e-Citizen Disability Registration, a register so that nyathini is recognized by the government as nyathi manigi ng'ol. Legal, that is legal disability koro. Ter nyathini e school mondo oyud konyruok. Nitie skunde ma specialized kata normal schools ma accommodate persons with disabilities. Jonyuol man gi mtindo man gi ng'ol ni kik girengi giwe mthindo. Beda kodgi. Just support them. Gimanyiso gi support but not sympathize. Support gi. Mane kaka sawuotho gi nyathini nyaka sani makoro yudo first class honors. Jakinda ema keyo kendo ng'ol ok en mbala. John Moses Ominde en ranyisi ni ng'ata nyalo jiwore owuon mondo ober ngimane makinya. Obed ng'ama nigi ng'ola kata ng'ama onge ng'ol. Adwa tieko gi one luo quote ni jodongo wacho ni ng'ol ok en mbala. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Mana diere makene nyakorom gajwang dakika 30 tok saa 3 mar otieno. Asema ni moko kuom ote misebedo kiora ni no ote mari kanyo Jackie Nyarmudi iwacho kanyo disability is not inability. Puoch kod pako dhine JM Ominde. Obilashe motho in menene no ote mari wacho ni Sharon wacho mo siasa NCIC nyaka kaw tijgi motegno mondo okele kwe. Wacho ni hate speech kod weche mapogo oganda nyaka tiek duto te. Asomote mar Migorian president wacho ni pastors to okadagi ni ok nyal chango ng'ato. Penjo nani en ni ang'uma mono gi wuotho e subtende mondo gichanga joma tuo kuno ginyalo konyo ahinya. Haya, dakika 31 tok saa 3 mar otieno akaw yo matin habiro gi mathoth. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Police Nagita, Police Nagita. A boy handsome woman that wear roji bed and breakfast. Ka technically lunga ngeja the entertainer. Wakwani hawe mameto. Hawe mabecho mar happy new year. Kawadonjo 2026. Wakoni mwenye sayo mi hawe gingono duto. Manitie pinyi kale principal unasema namna. DJ Smollett, happy 2026. Kwa woke family mar Royal Media, family mar Ramogi TV. Chandro madu maratia dero. Wawachoni happy New Year. Ne koromga jwang dakika ni 35 tok sa dek mar otieno machiegni wadhi nyime kod weche manyien mar oimore. Higa mar 2025 nobedo higa ma pi wang' oganda Luo. Nyochweri ahinya bang' wito jotelo madito kendo oweyo fuk maduong' e lwasi mar siasa kod telo. Kaka jofuambo foro weche manyien kod cholo lipode mago mag kit thoe makamagi ne ok obedo mayom kata ne jofuambo wuon e kinde ma jopiny bende nobedo kod pek mar kawadiera mar kit tho molal kod jotelogo. Mana ka jafuambo mar Walter Nyambaga lero tho mar Raila Odinga, Charles Ongondowere, jafuambo Festus Amimo e kind jotelo mamoko ne ochiwo tem mager ok ne tije fuambo kende to kata ne jopiny kod johera mager. Jowi! Raila ina tutu winyo mangongo akwambo ina tutu winyo mangongo winyo majaywa kugwen. Lit ywak kod kuyo kanyakla kod mudolak osebedo midhiero mayudore ngima oganda mag jo Kenya ahinya to oganda Luo kama osewite thuondi kod jotelo madito machal kod otiep yadho winy e higa mar 2025. Kuom kinde ka kinde tijwa mar fwambo weche gi timore to nyaka wating' wang'wa kendo watim tijwa mar fwambo mar nyiso jopiny gima osetimore. Ingeni seche moko ka owuok mondo mi odhi omany sigana giendi iwuok ok ing'eyo gima ni duogo godo kata mana wan kaka jofwambo seche moko ijachir lakini gika machir mari koro chalo ka gima rumo. Tarik 30 dwe mar ang'wen e seche mag ang'ich welo wach moro donjo magalagala lipot mane yango ni jaod bura makasepul Charles Ongondowere onegi apaya mangong machiegni kod kar kano ringre Masiti. It's like I'm in a dream world because I spent the whole afternoon.
Ekoro Magajwang ka en ka roundabout mano ma city Muchari. Ka tarik 30 dwe mar ang'wen higa mar 2025 nobedo kanyono ma gima notimore noweyo ka oganda luo kanyakla kod piny Kenya nobedo kod kuyo matin nimar Charles Ong'ondo Were mane en jaod bura ma Kasipul nowito ngimane kaendi. Jotim nonro ne timo nonro, apisas mag arita kwe kitem kol gima demi jatelo ma kit kod mani owit ngimane mak mana ni duoko to pok oyudore nyaka gi sani. Ong'ondo Were is a person all members of parliament referred to as Sir Charles. He loved his people. He was always with his people. He loved his family. Pot mane omako jopiny kod wuoro, kendo nduru kod ywak ne omako johera mage e konde kod bombe monywando nyaka Kasipul e kaunti ma Homa Bay, to kata dier bomba nogo ma Nairobi bende piny ne okuyo. Na kabla sijanena naomba niweke makaribisho kwa watu wote wale wamekuja leo. Iko jumbe fupi ninayo na neno iko. Lipot kowuok ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were owito ngimane e yo ma ok ler ahinya. To kaka lipota omiya wach kod jatenda Ken Muga mondo omiya chup ang'ene gima dhi nyime. Kaka lipota ne watimo mane wanyalo mondo wach ochup e it japiny, mak mana kuyo, ywak to kod kit kaka wach nomako oganda ne kelo chich mathoth. Kata odoko ni tho ne lit kamano, chenro mar kowe ne dhi nyime. Kasipul. But we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. Tarik 3 mar Januar, higa mar 2022 ma osekalone, tho mane oyiengo piny ne en mano mane oluchore ma ondulo Roslyn Odede, mane nie lemo mar jalup jakom mar duol mar sirikal mochung'ne rango ratich oganda. Tho mane oweyo kuyo mathoth kuom oganda mag oganda luo. Nyako mwaiko kawuono ne en jadieri, ne nochung'e adieri, ne wacho adieri, kata ne tek, kata ne yot. Ichung' kod jopiny kendo kedo ne ratiro margi. Menyo sirikal kendo kone sirikal ni ka tidhi ataro kod ratiro mar oganda. Achiel kuom gigo motiel kendo keti ni ne gin siro mar mosenindo Roslyn Odede. Omiyo tho mare ne oweyo ka Kenya ni kod fuok mar miyo ma ong'eyo ratiro mag oganda kendo nyalo kedo ne ratiro mag oganda ka ok odewo wang'. E tarik 7 mar dwe mar 9, weche ne odhienyore ni jaod bura machon marongo Magoro Kao. Ka en Lee Funeral Home. Lee Funeral Home en kama ka jotelo wito ngimagi, nyade mang'eny kelo gi ka mondo kanegi e chenro moko kapok oyikgi. Kendo ka gineno ka jotelo wito ngimagi to osiepe chopo mondo mi obi onegi kinde mitimo negi bero kanyakla kod tuocho kapok oyikgi. Leo malo pinyo kuyo diech goyoro e jowi jamuomo yae mas ne ng'ama ohero dongruok nohero ang'o. Kuom thuolo malach siasa mare ne en mano mabet kod opogore matin kalure kod chung' mare weche mag siasa kopogore kod bedo ne jatend migao, jalup jatend migao. Dalmas ne en jasiasa matuklu ma jo Migori County noyango to kod Kenya mangima. Tudruok mar Dalmas kata mana gi sirikal ne lach, obed sirikal mar Kibaki, mar Moi, mar Uhuru Kenyatta. My husband is a very, very quiet person, a visitor in my house, a man with few words. Tarik 16 dwe mar 7 higa mokalo,
e piny Amerika e kar jot ma North Carolina wach muoch ni jatend siasa matuklu mogen Mama Phoebe Asiyo ne oninde bade. No kelo puonj mag puonjo nyithindo manyiri. No kelo puonj mag empowerment mag joma mine. Ka piny luo yuago miyo mokwongo mane ochiwo thuolo kendo ochiwo ranyisi mar telo makare mar mine. Omiyo noyudo nying makende mongirore motegno mar bedo gai mar jood bura e kindeno igni machien. Asiyo ne ok jatela tela nikech telo mare ne telo to kendo dong chien mar nyiso kit telo makare kinde ka kinde ni mar tende ne ok tela tela kaka jotelo mamoko. Many male chauvinists and many male misogynists and would not entertain women being leaders in parliament. And for that matter, I honor her. Leo tunampatia heshima ya kitaifa kama shujaa wa Kenya. Etho ka tho nitie kaka donjo ne ji matut mamulo kama lit. Jadi mang'eny iwacho ni lit ok lit alita kapok lit to bedo malit ne in. Ila ina tutu winyo mangongo akwambo ina tutu winyo mangongo winyo majayo akugwen yamugi wugo ko biune wangele kauje kone makawirwa yenye kula logo agomu bono ila kodu wuyo ten mnale rawira. Raila Amolo Odinga ja kom kendo kaka ji luonge achiel kuom jotelo ma lipot kochopo ni otho tanyalo paro ni kata mana newsroom marwa kuom thuolo malach ka ok waseneno pi wang' mar jotendwa to ng'ato nong'wel ka to ne ok obedo mayot nikech kata jok mane dhi e yamo machalo kaka Lydia Okeyo notamore dhi e yamo nikech nok ginyal pando mirima ma gintiere godo. Kendo jodito kod familia mare koro ne osechopo mar kelo ringre ne achiel kachiel. Wan kaka jofwambo ne wayudore dier johera mag Raila Amolo Odinga mane odhi romo ne alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport JKA ka piny ne ochamoa. Achiel kuom weche manyien mane tek loso kendo tek ndiko kata wacho ni jopiny ne en tho mar Raila Amolo Odinga. Apaya mane borie mokalo en wuok Nairobi ka mondo ichop Kisumu Mamboleo kendo mondo mi wuog Mamboleo mondo ichop Kang'o ka Jaramogi kama kwan jopiny ne chalo kuyo mane dho nam. I just came into the night here because I thought I would not get the time to be in. Ne kawo thuolo mondo mi kuong ywe pi wang'i eke nyalo biro e TV kaka jafwambo seche moko ne bedo matek kodwa kaka ne tek gi jopiny yie kata kao ni koro Raila onge. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop, but I'm sad. Dhano no yuago Raila kaka giyude. Kit ywak mano ywakego, kit ik mano ike godo. Higa mar 2025 ne ok obedo higa maber ahinya ne oganda Luo nikech ne giwito thuolo. E ngima mara kaka jafwambo ne aneno kit dhano mane okowo Raila Amolo Odinga kod kit era matamre gi nono.
jopiny mane ni kod chuny mar dwaro dhiyo nyime mar kit telo mane nitiere wuok oko kendo nyiso rumo mar geno margi. Achiel kuom kuonde mane kichope tinyalo neno tegno mar kit jatelo mowiti nen alapar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kata JKA. Kapo gweno muonyo duma tarik 7 mar dwe mar 12 2025, oganda Luo owito jafwambo matuklu Festus Amimo ma bende idendo ni Wuod Awasi tho mane ogoyo johera mage nyang'ing'a. Amimo ni was not just an individual. Amimo was like a movement. Kakoro higa mar 2026 chakore, ni wan bende wan kod geno ni chieng' moro ne wagone tho siboi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Iwacho ni lit tok chere mwanya kwa Ramgajwang katika mano Walter Nyambaga erokamana inya kuom report makamano. Kwa dhi nyime ni ji 8 kuom 7 manothe masira marapaya manotimore kar saa 4 mano marutino mana piny rugodo duchi manyoro e wang' apaya maduong' ma Nairobi kocho Mombasa oyangi kod anyuola mage. Anyuola makamago chako chenro mar daro ringrego ka gitere ute kano ringre jomotho machiegni kodgi ka gigologi e kar kano ringre ma Machakos level 5. Mary Nzilani mochung' ne kar kano ringre e osiptal ma Machakos level 5 oyango ni negi yudo ringre 6 kowuok e masira mar apaya ka ji 2 mamoko ne otho e kinde manichione gi thieth. Tulipokea mili 6 direct, wale walikufa hapo kwa hapo na 2 wakakufia casualty, sote ikawa 8. Kwa sasa relatives wote wamekuja wameconfirm mili yao 7 of them. Saa hii ni mmoja tu haja confirmiwa. We received 11 patients in the department. Most have been stabilized and left discharged home. Currently we have, as of this morning, we had 2 patients in the wards. 1 female has been discharged with multiple fractures that have been repaired, and we have 1 who's waiting for a surgical procedure that's due. Madaktari wamefanya juhudi sana kufanya investigation kulingana vile naendelea. Saa hii wamekuja kugundua kuna internal bleeding, nataka niende theater. Daktari amemwambia kuna ile inaitwa internal bleeding na nafaa apelekwe theater ndio angaliwe zaidi. Nilikuwa nimekuja kuidentify mwili wake, atushaupata, sasa tumetransfer. Jodak e gwenge maguriri dwaro mondo piny owacho okonygi e neno ni gwenge duto e sub county no otudu kod stima ka giwacho ni onge mar stima e gwenge mathoth thiro dongruok e sub county ma Uriri. Jojuma Mioler. E kinde piny owacho dhi nyime kocheno matudo sitima e gwenge ma opogore opogore ma oting'o kaunti ma Migori, jodak e kachumbi ma Uriri dwaro mondo koro gin bende koro ng'i kod wang' maber ka giwacho ni gwenge mathoth e sub county ma Uriri pok ne oneno sitima nyaka ne chwe piny. Wantu wadak kanye, wan Turkana, koso wane Kenya, koso wane Migori. Wadwaro sitima, mine wane gesera, nyithindwa wuotho gotieno, to kendo gidhi e skul, gitimo penj maonge sitima e skul. Kendo sani gidok e skul kapod onge sitima. Report manowo jobron ma Uri Mak Nyamita tarik 21 mar dwe mar 11 mar higa mokalo e kinde jatend migawono mar teko Opiyo Wandayi ne oyawo ayanga chenro matudo sitima e gwenge ma Uriri ne yango ni kuonde thieth, sikunde kod apises moko mag piny owacho maromo 81 e sub county ma Uriri koro pok otudi kod sitima. Jodak ma Uriri wacho ni ka opogore kod sub counties moko e kaunti ma Migori gintie chien e weche mag sitima ka koro gidwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom jobron margi Mak Nyamita koro ng'i kod wang' maber. Wan ka gi god Sibuoche, secondary, Ong'eng'a, Medida, Ongoro, Milimani, Puche, koro wakwai idhi yaw sikul. Wadong ka gi time matin mondo miyo yaw sikul wakwai koyie omiwa sitima Sibuoche mondo mi around ma Sibuoche mondo winj maber. Moko kuom gwenge bende osetudi kod sitima ma oting'o Sibuoche e sub county ma Uriri bende wach ni gisebedo ka gin kod sitima kuom kinde mar dweche 4 mokalo nyaka ne transform margi kethre. Onge gima nyalo timore Sibuoche ka kata achiel. Koro wakwa Mheshimiwa Nyamita
ni koyie to timro mpango mondo wayud sitima transform oduognwa mondo biashara masibuoche odhi nyime. Kaka masibuoche kanyo wan gi mudho. Waonge taya, sitima nolal dweche 4 chien. Kata kaka watim sibuoche ka onge. Sitima onge, security onge kata chiel, kata iwuotho kidhi dala. Wajambasi oromo wayo kwa dhi dala kiwuok chiro kidhi to sitima be onge. Sa 12 iseloro gige ni dhi dala ni. Ne wakaw mwesemewa mako gola nyamita mane wamiyo komar mar mbunge mauriri. Ere kako dwa konyo jo West Kanyamkago. Wakwaye koyie okonye mine majaswekra plus joma bende odakie isibuoche maloke isibuoche. Giwani onge masitima othiro chenro magi mathoth ma oting'o somo sikunde, ohala kaachiel kod weche arita. Amrerwa mar osiptal sibuoche. Watero mine kanyo, ndara mokwongo onge. Wachandore. Mar ariyo kwa dhi osiptal, waonge kata sitima. Mwanyalo tiyo godo. Chuni ni ang' niti gi toji. Dakteche masibuoche wathagore, nyamredni be thagore, wathagore kabisa. Omiyo ok wawinj maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana ndalo machuok bang' jodak ma Kisii ywago rochruok mar arita kwe kod monj mag kuo wang' teko motimo sidi e bomano kod alwora mage. Obila yango ni negitimo apedha kendo ndhiyo rowere 15 manoyudi kod gige lweny maricho ma ichich ni negitiyo godo e monj kod njore maka kod kacha. Koyango wachno, komanda mar obila bade ma Kitutu Central Kazungu Charo wacho na pedhano ne onywando sekta bura nyaka mag sirikal manokelo meko makamano kendo giyango kuku mar kama ichani njorego. Obila oyango ni e kinde pedhano ne giyudo rowerego kod ojalo, pala, ludhe kod gige lweny mamoko. Tumekuwa na cases kama za mugging, watu kushikwa kwa njia na kupokonywa masimu. Tumekuwa na cases kama assaults. Tumekuwa na cases za hata wizi wa kawaida. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba nyumba hii ambayo iko nyuma yangu hapa wamejaa humo, ni wengi. Pande wa Nyakongo, Egesa, Jogoo, Daraja Mbili, hizo ni area ambazo ziko na interest nyingi sana, na wale waliokuja kwa madhumuni ya kupata mahali hawakuweka walishangaa sana, kwa sababu mkono wa sheria ulikutana nao. Tunaweka hapa korokoroni na Jumatatu tunayopeleka mahakamani. Kowo Kisinya koronga jwanga tiri weche matimore county ma Siaya. Chenro mar jiwo mond liete maitayo kod ogai mar ODM mabende en seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga ochakore ayanga kod pogo omenda ne mond liete e gwenge ma Siaya. Ka chenro no geto grube 96 mibiro mi pesa mar tego chenro mago mag kony e chenro mag yudo ratiro. Koloso e seche mani pogo omenda e ward ma West Sakwa e kar chung'od bura ma Bondo. Coordinator mar chenro no mabende en jatatije mar Siaya Community Digital Hub Tabitha Ogutu owacho ni gibiro pogo pesa e wards duto 30 ma Siaya kama omenda $5.9 ibiro pogi. Omenda no nyaka sani gisegolo omenda $1.8 kama group ka group ibiro mi $20,000 mondo jolgi. The 30 wards ma Siaya mondo wajiw ola gi kungo mag grube mag mine ma nosewito wuon peregi kata ologi ni mondo ruodhi ma Siaya wadwa ni wa support grupe 96 matimo gik makelo ne ohala kaka groups. Wadwa ni wa mi grube 96 e 30 wards kata wards pradek ma Siaya kaendi 5.9 million e grube mag monde ruodhi matimo economic activities mondo gibe sustainable, mondo gitim owendni manyalo konyogi kendo nyalo jiwogi, nikech mane kaka wanyalo jiwo jopiny kendo kaka wanyalo jiwo mine. Kora kwayo widows ni kwa yudo gimoro matin to wayie mondo watigo maber, kendo un be agonu erokamano kuom wuotho e grube, nikech jaluo nowacho
ni riwruok yeteko. Adwa goyo erokamano maduong' ne Dr. Buru Oginga kuom kelonwa this program momiyo kawuono wameremeta kaka mond ruodhi. Kendo adwa go erokamano maduong' ahinya ne nyako matin miluongo ni Tabitha Ogutu mwapako ni Nyakech. Nyakech otimonwa gima lich odiochieng' ma kawuono, omiyo kawuono mond luodhi oyudo 20,000 group ka group, kendo wadhi timo go table banking madhi loso ngimawa. Dakika 2 kapok oromo saa 4 mar otieno, Dennis Oruko kintiere Kibos ka Julu iwacho ni kwayo mar mondo Nyasaye ogeng'nwa thoe manyalo neno e higa mano mar 2026. Donga kaka yo matinya korom gajwang' bang'e abiro kod weche mago mag tuke. Ageni tuke mopogore opogore dhi nyime gi sani, mamoko bende okurumo gi sani. Kik dhi mabor. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word, and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404# to get My Protector as your skiza tune. Penja laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Inni gocho ne ng'ata odu. No kago sime odwa na gocho no siepna. To simno bende no sim kan pokaro ne location. Nyakoromo gi wachope giko mar higa mar 2025. Higano mabende samoro osebedo mapek ne oganda mathoth kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha to moloyo tho mar moluor Raila Odinga. Ka wachopo e nyasi mar skuku, akwayo ni mondo mi ibed kod hawi maber e nyasi ni kod johera magi. Nyakorongo jong machiegni mesa mar weche tuke hachako kod tuke league mapachoka mano mar KPL. Team Nairobi United odiche makawuono holo Shabana FC gonde adeko machiele tugo mar KPL. Shabana noyudo gonde gi dakika mogik mar 91 kokale opicha choma tielo mar 12. Komachielo Kakamega Homeboys noloyo AFC Leopards gol 1-0. Tafuta Michael Karamor. Anaileta nani kwake Machaka. Waka! Bado kwake Michael Ovela anaileta no! Yule! Watapeka Dietano. Lakini Ramo ameipata my boys. Sasa na nafasi kucheka na nyako kwa mara nyingine. Mchira. Hiro! Anapata bao moja. Shabana anaitaka